You see? My momio kit lemo mo lemo go kaka dako cha ne gileme got. To Jerusalem ne leme Jerusalem. Samoro kit lemo kaka dano nyalo miyo okwa winji Nyasaye. Nikech kai kodi samoro wan kodi kit lemo mako wuote na wuo kod Nyasaye Jehova nani Jehova lich manade to kitieko ni tionge sama mondo mi ilingodo. Okawach ni lemo makamano rach no. To kata for example kan tijo moko mata kelemo kato ben mani ingwano rimos mbe wach kama te itima tema kama ni kit din oketim ni gimo ai chunyi still the same jok ma bende ngat ma bende emotional cha podu chala omena wacho ni kit lemo sasa mo lemo ma Nyasaye dwaro wala me ro tiene samiling timu joka Nyasaye nyalo wuoyo kodi kolomo mamoro Nyasaye nyalo wuoyo kodi karo kone ne tim kama to kosametimo kiyudo dwoko. Omiyo Yesu kone mufucha deluoki e ora milong ni Siloam. To kone duogo to neno. Kumana koni jet Nyasaye. Kamoro situation ma intiere no Nyasaye yie godo. Mondo nyingo yuduong. Okawach ni every situation man negative Nyasaye yie godo. But no. Onegibedi so sensitive. Onegibedi ngat ma is attentive. Tichiki iti. To Nyasaye nyalo keti kanyo mondo kogoli kanyo. Togoli ki teko maduong mondo nyinge oyud duong. Omiyo onego walam Nyasaye e roho kende adiera. Nikech mano e mano kaka Nyasaye dwaro. Mai momiyo Yesu ma wuod Jehova Nyasaye kane ane piny ni ka koro sa ochopo mondo mi odhi. To wacho ne jopuonjre ne okoni kawera to rituru chikna. If you love me, keep my commands. Tiene ni ngat mohero Nyasaye adier ok nyisre kalore gi kaki wuotho kata kaki lemo kata misomo pile. Ok awach ni kik somo ma. Ok ni wuotho kako ringwadu riene manchile yero Nyasaye. Ok awach ni kik wuoth kamano. But awacho ni ya kikwa mesha, kikwa pim gi Nyasaye kod gik moko ma physical ma samoro onge chuny. Ka wera dier tu rituru chikna. Tiene ka ng'ato ero Nyasaye to nyaka walam Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Umomad Yohana 14 kare 15 nyaka 18. Yesu wacho ni jopuonjre ne ka wera to rituru chikna. To abiro kwayo wuora mondo kelu jakony. Abiro kwa wuora mondo kelu jakony kata jarit kwera. To kara 18 wacho niya nikech ok anaweu ka nyithi kiye. Tiende ni kinde ma Yesu ne nitiere e piny koyalo injili, Yesu mane nigi Roho Maler. Kendo Roho Maler nobiro kuome chieng' ma Johana ne batise. To ndiko wacho ni polo noyawore. Mi duol nobiro. Me ae Roho Maler nopong'e. Me ae ji nowinjo wach ka wacho ni mae wuoda mahero. Winje uru. Roho Maler manopong'o Yesu ema nomiyo oyudo teko maloyo gi lwenje. Par gima ne ndiko wachonwa e Johana 4. Ni joma lamo wuora adier nyaka ginilam adier kaka Nyasaye dwaro, ginilam wuora adier kendo roho. Omiyo Yesu ka koro wuok to owacho ni ok anaweu ka nyithi kiye. To anaodu jakony ma en Roho Maler. Nyathi Nyasaye kwalamo Nyasaye to onge Roho Maler mar Nyasaye. Onge kaka wanyalo tudore gi Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. En dwach Nyasaye ni nyaka walam Nyasaye e Roho Maler ka Roho Maler otelona. Ka waonge Roho Maler to wan nyithi kiye. Nikech ang'o ok obi ng'eyo dwach Nyasaye. Ok obi ng'eyo yo ma Nyasaye dwaro. Emomiyo Jurumi 8 kar 5 nyaka 8 wacho ni jok mawuotho e ringruok paro weche mag ringruok. Paro weche mag ringruok en tho. To paro weche mag roho en ngima. To kar 9 wacho ni ya ka ng'ato onge roho mar Nyasaye to en ng'ate. Iwinjo? Yo mwanalam godo Nyasaye, yo ma Nyasaye dwaro en nyaka wawuothi ka wapong' kod roho mar Jehova Nyasaye. Nikech ma e jakony ma Yesu nowenewa. Ka
oluongo kod Roho Maler, katibed japuonj, katibed gi title maduong', to ok wabilamo Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro. Kendo ngimawa ok bilokore. Kit lemo mag dini ok nyal lokowa. Gima loko ngimawa en Roho mar Jehova Nyasaye. Jawinjo na, mae wach madwani mondo mi alamie kodi kawuono, mondo walam Nyasaye e yo ma Nyasaye dwaro, nikech ma e wach mar Roho mar Nyasaye omiya. Kama intie, adwani mondo mi iter chunyi, kendo lam kodi Nyasaye tine duoko mar Jehova Nyasaye. Adwani mondo mi kinyalo go chongi piny, inyalo go chongi piny. Kapo nono ni inyalo miyo wangi, inyalo miyo kinyalo neno, bende inyalo neno. Ta adwani mondo mi kitingo lweti malo bende inyalo tingo. Ta adwani wachni ya. Wachni Yesu Kristo odiochieng' ma kawuono awinjo wachni. Kaka ni wuoyo kod chi Samaria, ni joma lamo wuor adier gi lamie adiera, kinde Roho konya mondo mi alami e yo ma Roho dwaro. Odiochieng' ma kawuono pong'a kod Roho mari mondo kik abed nyathi kich. Ayie ni Roho mari osepong'a. Lok ngimana mondo ngimana obed manyien. Amen. Adwani mondo mi alam ni Nyasaye. Jehova Nyasacha, isechunga kendo iketa mondo mi awuo kod ogandani. Odiochieng' ma kawuono okinyini, Nyasaye ng'ama winja kuom jogi gima nichweyo e kiti wuon kihero. Jehova, alami ni mondo mi los ngimane. Iriwri kod dwarone, kod ywakne, kod kwayone, mondo idwoki alamone. Nyasaye, puonje ogandani, jawinjo ma aloso godo ni, e yo monyalo lami godo. Nyari ni, wuodi ni Nyasaye, nyathini ni, yo monyalo lami godo, e yo midwaro. Jehova, mondo nyingo yuduong'. Alamo kayie, isewinjo lamona, nying wuoro, nying wuowi, kendo nying Roho Maler. Amen. Nyasaye mondo mi ogwedhi ng'at Nyasaye. Ageno ni thuolo inyalo dwaro mondo mi watudre. Wacho ni luonga ne Matthew Nyanjong. Atiyo kod kanisa mar Holy Ghost Coptic Church kaka General Bishop. Namba na mar simo en 0720-856-654 kata Airtel 0786-37-20-21. Anuoyo 0720-856-654 kata 0786-37-20-21. Wachna mogik anyalo wacho ne kanisana mar Holy Ghost Coptic Church nagonu erokamano kuom bede achiel kaluwore kod slogan marwa mantiere ojofesa 4 kare 4 mamiyo waluongore ni omosre ni Holy Cop. Tiende ni wan e achiel kaka ndiko mar Jehova Nyasaye wacho. Achiel uno omiyo usebedo ka un e achiel nyaka nyocha ne wawit jotich Nyasaye kendo ulamo ne jotich Nyasaye modong' kodu. Nyasaye mondo mi ogwedhuru, walamre uru, Nyasaye mondo mi obed kodu. Ero uru kamano ahinya. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny.
Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegweny kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya.
Yesiberna mokalo Manoka kiberna mokalo kimo Yesiberna Manoka kiberna mokalo kimo Yesiberna Uda chungi nyingiro Yesiberna Uda chungi nyingiro Yesiberna It's my time to rejoice. It's my time to rejoice in you. It's my time to enjoy. It's my time to enjoy. Umebadilisha kilio ikawa kicheko, nayo milima ikawa miujiza kwangu, hata mizigo yote ikawa baraka. Everything has turned around for my good. It's my time to rejoice. Yeah. It's my time to rejoice. It's my time to rejoice. It's my time. It's my time to rejoice. It's my time to enjoy. It's my time to enjoy. Mike the DJ. Hallelujah. You are so loving, oh Lord. You are so faithful, oh Lord. Erani oknya chwanyo chunyani. In agape love, endless love. Singo manyaka chen. It's a better kayo yaga. Yesu, it's a better kayo yaga. It's my time to enjoy. It's my time to enjoy. It's my time to relax. Relax. It's my time to relax. Donge giworo katonyo. Eni Yesu motemo na kama. Nothing shall put me down, 'cause I am a winner. He has fought my battles. He has seen me through, Jehovah Lord. Sama kiparo ni ayoa, roto biya nyero kendo. Ha ha, yeah.
joli modala gi marita bajabu duko geno delo chero siepene Yesu yo sano loyota namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono uto warona kona magdala marito timoneno namokala yora Yesu yo sano momo chode namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono karotoli mogengu do chode duto moyuda dongo chango karotoli mogengu to yeye ani Yesu enu hono namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono Katucho nyoro gwengu wapimnu eni jali negiteko kokimo momo gwengu wanisu eni jalo nyono tuoche namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono kamejoli mo gwengu to yeye ani Yesu negingwano karotoli mo gwengu to yeye ani Yesu negiteko namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono kamejoli gwengu to luche duto mayudo dongo tata delo timono wapimnu eni Yesu negingwano namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono karotoli mo gwengu to nyisu eni Yesu negingwano kayesoli mo gwengu to yeye anamina enohono namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo amina inono kakomoru mo gwengu to yeye ani Yesu negiteko namokala yora wapimnu ena jabolo yokongo namokala yora Yesu yo amina jatelo namokala yora Yesu yo Nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigiteko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigiteko, nyingo sana berna, nyingo sana nigiteko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigiteko, nyingi Yesu tieko kweche, nyingi nigiteko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigiteko, nyingi yotanganono, nyingi nigiteko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigiteko. Nyingi, baba nyingi, nyingi omiyo luro dhogo. Jaduong' nyingi, osiepa nyingi, nyingi okelo geno. Ha nyingi, rabi nyingi, nyingi nigi ng'wono. Nyingi, wuora nyingi, nyingi owara nono. Ha nyingi, baba nyingi, nyingi nigi teko. Nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigi teko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigi teko, nyingo sana berna, nyingo sana nigi teko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigi teko, nyingi Yesu tieko kweche, nyingi nigi teko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigi teko, nyingi yotanganono, nyingi nigi teko, nyingi Yesu ber, nyingi Yesu nigi teko. Injili Kalo. Akitelna osana, telna monane ngima, telna osana, telna nengima, telna osana, telna monane ngima, telna osana, telna nengima, telna osiepa, telna monane mo, telna osana, telna
Chonga emosemi achano kamati nende Chongani emosemi asudo nyime Seponya lamo emosemi asudo nyime kawono Chonga ka emosemi asudo nyime Sudo nyime Chonga gilo emo mi achano kama Chonga emo semi asudo nyime Injili Kalo Kinde moko na yudora ediere thim Mudho mandiwa emano luoro ngimana Karango batha tayudo kusiepo ringo Yaso jabe emano bedo siepna Osiemona chonga kama nyalo yude konyero Chonga kanyo emano reso ngimana Sepuonje muomo kinde duto kawechete Aonge luoro maduolo maka gilwete Yali jabe ine masunge ndumana Yesu mauno ine miyudi duo Yali jabe ine masunge ndumana Yesu mauno ine miyudi duo Chonga gilo emo mi achano kama Chonga emo semi asudo nyime Chonga gilo emo mi achano kama Chonga emo semi asudo nyime Injili Kalo Brother weja tijo wichore sandore Nyakama manene nyola poka neno kama Brother weja tijo wichore sandore Imai mora ga chunya baba namdos Imai mora ga pile pile baba namdos Imai mora ga chunya baba namdos Imai miya ga sunga baba namdos Imadwaro tomia, sashe duto tomia. Imadwaro tomia, sama kwae tomia. Tomia, tomia. Umwami wanje iber, yasaye baba iber. Kila siku iber, kila wakati iber na. Umwami wanje iber, yasaye baba iber. Kila siku iber, kila wakati iber na.
Ro. Kabisa. Kabisa. Aha. Bo utiek ni yawa. Ber kila wakati. Seche duto te. Da DJ. Ni dhie got. Kaka pile. Oh, kaka pile. Mane samoro gode moko samoro wiye wil odhi e got mimote lakini modhi e kawuono to god lamo kabisa owuok ni maber got midhi e kawuono no med dhi kik dhi e mimote version ni ber kata ka nitie kaka ilamo god ni ber ka nchi go chongi ki face kama nchi face no mane kama face ga pele made face right kanyo mane mi made face Wado wakia second service kabisa wane wasitieko first service maber odhi maber kabisa ne moto moto fire neno Manuel Podi pe wer kake chako to mano wer kendo mano ni wer tamani kendo mano teaser koro full version bedmos wasechako injili kalo abromi second part kaka sadi dongi second part mano teaser tiyego aya wach rwako yeah rwako Nyinga Ken the DJ, the soloist, Injili Kalo Kai, and Manonga magawune ko chako neno Injili Kalo paro. The first time to nyalo yie kodi, but the nyime. Okay, so continue. Whatever the Lord has blessed, no road and no bend, and put aside. Koro Nyinga Ken the DJ, the dualist, Ruaki second service kai. Second dose Injili Kalo wasemoki playlist moto wamedo tempo nyaka watiek show machiegni kabisa wangi kauna wangi wendo yes guest artist of the day artist and Irene Orio koro Irene Orio obiro bedo mano the last hour kasto bena wa form digi form koro bedmos wase pango gik moko maber moto sana Oye mos wase pango gik moko maber na unge wach kikiberi wach idungani roda jarko kitmo warwako uni machiegni to wapar muma mane wasomo gokinyi mondo wajiu ng'ato ka ng'ato mabende samoro ko kichako neno chenro sani nenra par machik pradek da boro mawacho ni Ruoth Nyasaye owuon notel kata no dhi e nyimo kamano okobiweyo he will never leave you not forsake you okobiweyo bende okobijwango omiyo kik ubed maluor kendo kibaji kik go to ne wawacho ni ji dwaro mondo opadre gi Nyasaye ji omakre kod Nyasaye ingeni mondo Ruoth Nyasaye odhi gi Musa gini kamano Musa notamore mowacho ni ka ok idhi kodwa to kwadhi nodagi ni ok gidhi kendgi wacho ni ka ok idhi kodwa to kwadhi koro nyaka idhi kodwa tadier kaka ne Musa owacho kendo kaka ne Musa kwayo Nyasaye nodhi kodgi ma Nyasaye wuotho kodgi odiochieng Nyasaye wuotho kodgi otieno Nyasaye wuotho kodgi ka giromo gi wasigu Nyasaye kedo negi ka kech obiro Nyasaye miyo gi mana ka pi onge Nyasaye golo negi pi e lwanda Nyasaye ochung kodgi kendo wuotho kodgi kendo bedo kodgi omiyo kata mana in Ruoth Nyasaye nyalo wuotho kodi Ruoth Nyasaye nyalo to mana kipadori kodi wacho ni Ruoth ka ok idhi koda to kadhi adwari ine madwari kaka laveno buya wero ni ine madwari jawarna kendo jakonyna ine madwari iwuotho kode ichung kode to wacho ni if you abide in me I will also abide in you koro ka wasewuotho gi Nyasaye kamano to Ruoth Nyasaye owuon okobioro malaika en owuon obro dhi e nyimwa obro telonwa okobiweyowa be okobijwang'owa
omiyo kik ibed maluor, kik kibaji goyi, gimoro amora ma ikale, gimoro amora midwaro mondo Nyasaye otimni, kik ibed maluor. Ruoth Nyasaye osetelo e nyimi kendo biro timoni maber, obiro timoni muolo. Amen. Amen. Ono rapar mar chik 31 Yes. matindo 8 verse of the day. Amen. Kamano. Erokamano. Dong koro wan wadwa miyi thuolo mondo imiwa form nikech kaka jadolo oseyalo no onge gima nyamede. Form Koso? onge gima nyamede. Ha? Onge gima nyamede. Onge gima nyamede. Ok wadwa ni dilute donge. Dadija kosene onang'o? Kata sadaka ok nyagole. Ha? Onge gima nyamede. Ok ne gima nyamede. Idwa na wach sana. Injili no. Idwa na wach e yamo sana. Wachane. Dong aseko injili kapok wabiro. Dadije aseko injili kapok ne wabiro. Dadije awache. Emomiyo koro en gi teko mar medo dhiro injili. Sitru. Ah? Sitru. Iwacho ga ni sitrungi to kiwe. Aya, en saa mar maform. Ni wakati wa form. Wada joko winjili. Aya. Gorungi tema da twadhi nyime. Ami ufomo wada jowadwa. Mae en chenro mag juma powered by Injili Kalo. Kidamo di tudri kodwa email marwa en injilikalo.rms@gmail.com injilikalo.rms@gmail.com. Namba marwa marote machuo karia deka uchiel no. Kidwaro mondo tudri kodwa bende inyalo yudowa e TikTok kacha kaka Injili Kalo Ramogi TV. Bende inyalo tudri kodwa e Facebook pages magwa kata e TikTok @Roda Nyako Kitmo, @Ken the DJ, @Ben Otiende. Mago kuonde mabende nyalo tudori godo kodwa mondo imiwa form magi mabende ina godo donge. Aya, matimore jumani wadwa ng'iyo wende manyien mabende owuok e juma ma wantiere ni. Wer mokwongo en wer kacha mower kod Rose Atanga. Ung'eyo Minod Jadolo donge. Yes. Mano Minod Reverend Atanga. Aya, wer en kacha gimoro amora nigi kinde, gimoro amora nigi kinde. Gimoro amora nigi kinde, mano muma. Gimoro amora nigi kinde by Rose Atanga. Ken the DJ. Mano Minod Jadolo. Kamano. Ni Rose Atanga. Weren gimoro amora nigi kinde. Kamano. Ai, winjo kaka nyowacho ni Jehova kiriweya maklweta. Kamano. E kinde duto. E season ka season. Yes. Kikiweya. Amen. Song number 2. Song number 2 by Judy Zion. Where en Makbada by Judy Zion. Ken the DJ. Yes.
Okanyal kionge. Uneno na soloist. Uneno na soloist. Behind the scene. Kecha atemo winjo kama soloist. Soloist intie. Onge show off. Daka winjo okanyal kionge kanyo. Ni onge show off. Ano ilo weekend the DJ chief soloist. Injili Kala. Multi mega soloist. Soloist without soloing. Makbada okanyal kionge. Makbada by Judy Zion. Mermamita Inyakacha. Powerful worship song. Song number 3. Alright. Aya Sharon Dan. Ye Ratego by Sharon Dan. Ken the DJ. Mitainya mano Sharon Dan wacho ni Yeratego. Kamano. Yeratego. Yes. Yeratego ye eminyao go gige Nyasaye. It is the currency through which we receive or kata obtain things from God. Amen. Song number 4. En wer mower kod Evelyn Mudoka. Where en Anyuola by Evelyn Mudoka. Aye, very good. Toto mamudruot. Evelyn Mudoka Anyuola yae inanyuola nyingi Yesu anyuola lweta nyuola mondo ngwonye nyingi Yesu. Amina. Sitima mar Roho Maler mondo tuo lweta nyuola no. Roho Maler mondo powang anyuola. Anyuola yae. Mano iluongo ni Evelyn Mudoka. Bas aparo ni mago emane wantiere godo odiochieng' ma kawuono matimore juma ni kata chenro mag juma. Yo min tudori godo kodwa email address marwa en injilikalo.rms@gmail.com,
SMS line marwa en 23600. Mago ema ne wan godo e chenro mag juma odiochieng' ma kawuono, powered by Injili Kalo, kokelni kod Bena Wamafon. Okay. Spectators live. Chief Mega Soloist and the chorister. Bas. Lakini Mariga wea. Yes, Imi wanyenge mang'eny Yes, kamano. Amen. Wagoni erokamano kuom miyowa form. To bende waparo ne ji duto te, joneno magwa duto te. Ni segment mabende wantiere godo ni kata kidieny mabende wantiere go, mabende wawacho ga chenro mag juma, wawache wende kanyo manyien mabende jower magwa osegolo kendo gigwedhowa mathoth ahinya. Pod wanyalo paro ni e chenro no kata kidieny mabende watime mano, bende wami thuolo mar oro nyasi mabende in godo, events mabende in godo, nyalo bedo album launch, nyalo bedo worship experience, events mag Nyasaye donge ma nyalo bedo godo madier luonge ji. To samitimo mano to nitiere charges moko matin to mabende imi kacha to ibolo ne kambi gimoro. Kisebolo ne kambi to wan kae mondo watim nade, wakete lela ne joneno kod johera magi mondo mi gichope nyasi mari kendo mondo mi gimi nying Nyasaye duong' dong. Wende to firi mwawacho manyien go dong. Wende manyien. But nyasi wakwaya Event. Yes. Obed concert. Obed launching. Crusade. Dong. Mago. Te. Ikelo kati yoro injilikalo.rms@gmail.com kata inbox magwa to wabro mi direction kaka onegitim to kaka duet ben timono maiso ntigmo matin makambi ibolo ne kambi to wan koro wakitaketa to nyingi Nyasaye dudu do mondo wabede wambe mondo wachunka chae dwarore. Yes. Yes. Koro kitimo kama to wambe wayudo chae kuke kambi do. Bada bena losi. Chakula cha kila siku. Ne wachake ka watimo mago te nono, ne walando nyaka events nono. To kikier gige nono modhi asika. Gimora mora mimi nono ahinya, ayora ayoka penjri ni tang'o momiyo. Koro ne wami mana nono ndalo no mondo wanyisi go ni gini wanyalo time. Koro ne wasetimo nuseneno. Koro en kinde maber mar koro neno ni wanyalo lando gi chokruogi, wanyalo lando ni launching, obed concert, obed extravaganza, worship experience, anything mar miyo nying Nyasaye duong'. Ikelonwa e chenro mag juma, itudori godo kodwa to wanyisi kaka watimo, to kambi yude gimoro matin, to imbende iyudo girino kaka dhi landore oko, to nying Nyasaye bende yudo duong' at the end of it all. Wer manyien to ornwa ora, kik iluoro oro wer manyien to ora wer mobro lando ni nono, mak mana ni mamoko modhi gi iye. Gimoro nyaka wuoge do. To wakwa Nyasaye mondo o provide mondo unbe utim kamano. Yes. To kik iluor. Okay. Reach out to tinyisi ma inyalo. It's manageable. Donge? It's manageable. All of them are very friendly. Okay. Kabisa. Dalije mondo jibe wachno. Gose nango kanyo. Nyaka pesa mit dong. Yes. Pesa mit lakini. Kikiher pesa sana. Okay. Nikech en gi limit. Koro inyalo nikech kae kambi nyaka Team Injili Kalo look is a must. Yes. Don't Yes. Koro nikech nyaka look wabed maber e chenro ni donge. Yes. Koro pesa matin. To landni to kambi oyud gimoro do. Amen. Correct. Wachiko. Mano ilongo ni chenro mag juma. Yes. Tingeni ahinya nikech sani wajiwe apa ni wabro medo jiwe Jumapil ka Jumapil ke sani epic mar chakre dwe mar 8 ka kadhi adhiya nyaka 12 nyaka dwe mar 1 ginge
ging'eny ahinya, nyasi go dhi bedo mang'eny, crusades ka kod kacha, gimudhi 1 week, nitie mag 3 days, nitie event mar 1 day, nitie mag otieno, nitie kiche, by the way, nitie kiche, mar jo kata kaka ng'ato ni Jovosh be. One already we are on course. High five. We are already on course. Jovosh. We are already on course, talks here and there. One course of course nitie kambi moro machielo maloro wan kaka Jovosh every year dwe mar aboro wakelo ni kambi ni wan kaka jodongo warwako chama higa ka higa Royal Media nyaka yud gimoro wamanye dolo kata wang'ni Bishop Ogwada kod Mama Florence chokruoge ng'eny wang'eyo nitie moko mbele ka koro tudri kodwa mondo olos wach jatich Nyasaye be moyweyo donge ko jodolo duto te ka Bishop negi conference mar peka inyama women conference yes koro mapeka inya obi mondo wasike koro kamano bi walosi jatich Nyasaye kdo ko sinjore jadolo ga muluor kabisa kendo otiyo tich maber kabisa chokruoge go beyo ne kanisa bi kanisa bedo active tiego upcoming jotich Nyasaye bo support to chokruoge go koloso to jower be ka biro kanyo ineno koro mano kata Bishop Amonde Bishop Amonde manya Dr. Morris Odhiambo kod Apostle Joseph Odindo jadolo bas jadolo cha chenro jadolo Ben osiep wacha ya rije wacha Guda reverend jadolo ng'eny kodudu to te romanyogi warwako e chendo mar injili kalo mondo yes ingeni producer medo loso to medo chwalo walando ne chokruok donge bas koro giluongwa bende show other than lando nukai wakwayo be uluongwa e kanisniu to of course kuluongwa e kanisniu kaka lendo no be nyiso nitie gimoro matin be makibolo kama ne kambi wabiro to wawuok ka chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng' wane kanisa ni wating'ore kanyo yote kik higa ni rum yawa kokwadhi e kanisa moro bed Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori ka uno osiepewa konywa uru mondo wabi mondo waland injili kamano Nyasaye mondo ti kodu kendo bed jachiwo mondo pesa olwar do samoro bende pesa alwara to gikawo pesa te gikete kata chokro kichemia chima michamo mandasi puka nyoi puka kidhi chokruok to yudo machoke gwen gichoke rech yawa to chokruok to kolandi yes ket budget man lendo yud gine onge kata budget mo matin kindos mar kata matin chake ndos moro mar gine ne matin bathe kanyo to yude moro miketo kanyo mar gine jodolo kik winji kiwacho ni mondo ndos mar gi kan mi mawer kawaduogo to wabro duogo gi jawer mosuru kama koro roda dwando se mar jodolo an kanyo ta onge producer yero wer mar Rose Atanga twende kazi yes Saja
sasa. Inde makuyo, inde mamor, inde mamtango, inde mangero nyatiwa. Inde makuyo, inde mamor, inde mamtango, inde mangero nyatiwa.
Eliogi kumaongo bedie mantie waluongi ruoth. Baba. Rise Entertainment. I the coda. Onda chopi ngono. Katego kalkoda. Okwato gilwenje makalo. I the coda. Onda chopi ngono. Katego maklweta. Kiriwe ya poni. Awacho ni the coda. Onda chopi ngono. Katego maklweta. Kiriwe ya ilwenje. I sira koro. I maka gilweti. Katego the coda. Monda chopi ngono. Ani limo sara. Katego ni lokangi mane. Yo Israel oneni. Kaki kalo alwenje. Adi koda wa. Monda chopi ngono. Katego idi koda. Idi koda. Katego di koda. Kiriwe ya alwenje. Ani maklweta. Wasigu mamanya tonge. Adi koda wa. Kiriwe ya alwenje. Katego kalkoda wa. Ikalkoda. Ai chopa ngono. Ichopa ngono. Chopa ngono wa. Ichopa ngono. Kiriwe ya ro. Maklweta. Katego maklweta wa. Wasigu ditieka. Ani kiweya. Wasigu dirucha. Katego kiweya. Wasigu dikida. Ani kibola pin. Namadi tinga Katego kolkoda wa. Mondi chopa ngono. Ai di koda wa. Irwenyi wasikagi. Irwenyi juokegi. Madoro tieka lingaling. Irwenyi juokegi. Madoro tieka lingaling. Irwenyi wasikagi. Madoro na podho gai. Atagi irwenyi nagi. Ikelo gi kumaonge wa. Iroko makana. Itimi ngono. Ai kalkoda. Keta babana. Alungo nyingi yawe. Okanyake. Mondo iyud wendani kaka sikiza tim mari dimana star 812 star 784 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo to bemiero sana katogo mbaka tu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari.
Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
kik walal kinde duto te donge. Haya, warwako Irene. To kapok Irene oloso mang'eny do. Yienwa mondo mi wasome ote machuok matin. Irene ogame muya matin donge. Amen. Irene winjo ka muya ng'adore. Amen. Barry Okelo wacho ni chunya mor kendo agwedhora mang'eny. Mano wantiere live e YouTube channel marwa mar Ramogi TV. William Ochieng wacho ni chunya mor ka antiere Meru Town. Ma William Makochi Agengo. Erokamano. Nitie jal miluongo kani Bwogaman. At Bwogaman. Wacho ni amen. Janelle Adona wacho ni okay. Oh, Jane Ladonna wacho ni tuned in from Kakamega County. Ramogi's fire. Also taken Ben kod Roda. Erokamano mathoth ahinya. Stephen Ochieng wacho ni an Stephen kawuok Kitengela agwedhora mathoth. Wan kae kod Boaz Ganda bende wacho ni kawuok Allmark Restaurant Beach Resort Seka wacho ni ogwedhore mathoth. Aneno Immaculate Otiego bende wacho ni en kodwa Winnie Deya wacho ni en kae kod Emma Auma bende wacho ni kae. Neno Kevin Odera bende wacho ni en kodwa ichendo kendo gwedhore mathoth. Lorin Aduda wacho ni tuned in from Nairobi. Victoria War wacho ni mano kare. Amen. Kenneth DJ ikori kanyo. Ane Facebook live. Wan gi Kevin Omondi. Kevin wacho ni amen roda gi brother Bernard. Amoso we studio kanyo. Amen. Naomi Ochieng agwedhora mang'eny kane pinje maoko Nyasaye omedna uteko udhi mbele gi yalo wachne injili kalo e kanisa na Jumapil pile ka pile. Yesu luandana amor kodu mang'eny. Erokamano Naomi. An gi Alex Omondi injili match wacho ni injili match. Kasto Alex Omondi aneni kanyo matochok nyalago wacho ni agwedhora mang'eny. Mago ote mag Facebook live kanyo. Brother Bernard. Neno ka nitiere joma bende oro ote machuok. Namba marwa mar ote machuok 3:6 Moses Osaso kawuok Buore wacho ni chenro ler. Wanene kod Vincent kod Evelyn. Erokamano. Wawinji makare kawuok Maseno kod Mama Feni gi Feni gi Joy gi Kyle. May God bless. Thank you. Nitiere ng'ato ka iluongo ni Nerea kawuok Kosele wacho ni aneno maler. Erokamano. Maroni kawuok Ondingmon Migori. Erokamano wacho ni okanyal kionge Nyasaye. Erokamano. Wantiere bende kai kod ng'ato wacho ni ayiego. Nitiere kai Dan Mbawi jaseme wacho na winjo useme kamit to inuoyo Yesu paki. Erokamano. Ngato comment ka ni Spain kichwa. Mano ka buono. Oro bet ne oro kichwa e gine. Mana sani ka injili kala. Mane madhitugo? Okang'enya tela Spain gi Argentina. Yimo king'eyo kaka an weche mang'eyo gi mana weche polo. Dadijo wacho ni en Spain gi Argentina. Kawuni loro World Cup. Yes. Nice. World Cup rumo. Mano tang'eyo. Osechope finals. Mano tang'eyo. Koro Spain gi Argentina. Inge Messi. What is your prediction? Messi. And pasta. Messi. Argentina. And pasta. Pasta. Marigi Argentina. Ken, what is your prediction? Argentina koso Spain? Spain. Spain kichwa. Spain kichwa. Nikech Argentina last time. Nena Argentina. When was the last World Cup, brother? Obades. 2026. After 4 years. After 4 years, yes. Okay, 2022. Nen Argentina. Koro sani nyaka gi Argentina ema noloyo World Cup machielo. Dongi nyalo yo kendo. Nen Argentina. Koro sani adwaro Spain. Okay, idwaro. Sawa. So next Sunday. Okay. Prophet wabro ng'eyo kan prophet mar Doom. Argentina. In Argentina. Yes. Ano kang'eyo but alemo ni wacho ni Spain gi Argentina. Yes. Spain sounds sweet. Very nice. Sawa. Very nice. Spain. Yeah, so Spain. Nikech sound sweet. Spain. Yeah, it was amoro ya timbre kama.
Warwaka Irene. Irene ing'e mpira. Chal koda. Ambo kage amba winjo mane itaka ni wach ni Argentina. Wanwange mana weche polo. Thank you. Donge? Wanjo Argentina. Yeah. Ini wacho ni Spain. Spain. Koro wanjo Spain. Okay. Ang wacho tok tent ngamuloyo bet. Yes. Kaka timo. En sadi ken. En akia 10 kanyo. 10 p.m. 10 p.m. kanyo. Yes, sir. Very nice. Item watch. Walos gairi. Sangwen jinindo. Viapo. Madan kita na neno mpira sangwen otieno. Irene king'iyo kamera ni fulri nyiswa ni Irene oriwo en ng'a. Okay, iluonga ni Irene oriwo. An nyaka Sugunga Mita. Taloko dak game duty. Wuon parwa iluongo ni wang'iane. Ma watu wawinje kani Irene. Atemo alore ayawe. Aya, dinyime ay. Aya, wuon parwa iluongo ni Jack Jared Odhuso, obiro kod. Okay, wachak. Okay. Iluonga ni Irene oriwo. An nyaka Sugunga Mbita. Babwa nonyolo Migori, koro gimana te adak Migori. Wuon pa aloko dak game dudi. Wuon parwa iluongo ni Jack Jared Odhuso. En koda ka okowa mondo bi onena an be. An min nyithindo 4. An nyar Ben Rose, iluonga ga ni nyar Ben Rose, mamwa nyinge Rose, babwa nyinge Ben. Koro ariwogi. An nyar Ben Rose. An jatich Nyasaye. Wende mag Injili. Nyasaye otimo na ng'wono kendo kawuono ayudora ka agonu erokamano. Aya. Adije. Winyime. Irene ni elweti. Wambushi gado. But warwako Irene kendo agenda je ni kod penjo moro dwa penji. Okay. Amen. Irene warwaki. Echeno mar Injili kalo ok en mokuongo ni biro. En mar kosadek. Mar adek. Maiso ni Irene tiyo tich maber. Kendo Irene medo golo wende magwedho oganda. Irene nyalo loso kod wende manyien mabende oduoki kende cheno mar Injili kalo mondo wang'e ni en mane kata gin mage to inyalo nyiso wae kata tiendgi mana matin mondo joneno mabende neno chenro sani ong'e wende mabende iduogo godo. Agone Nyasaye erokamano miachaka ayudora e Injili kalo nyadichiel kendo. Agone tim ni erokamano. Nyasaye ogwedhu tiyo tich maber. Agone Nyasaye erokamano. Nyasaye nochako miya wer most of wende adek masewero wende machon. Gigwedhaga kabisa. Koro wer mochako duoga kendo en wer machon managolo tatimo ne video. Iluongo ni Niwara Yesu. Emomiyo achaka dugo ka mondo jopiny one gigwedhre kaka ambe ogwedha gin be gigwedhre kamano. Weno ni kod neno moro? En ajaero ga wero giga e kanisa most of the time wapamo. Koro most of the time ajaero wero giga e kanisa. Seche ma wero gi tayudo ka katieko wer tayudo ka alamo Nyasaye. Gikelo na fwenyruok kendo gikonyaga e ngimana sana. Gituda gi Nyasaye. Yeah. Come on. Amen. Na DJ. Irene aleta notimo maber kabisa. Come on. Ingi testimony moro ma aleno nikech ji fans magi oero aleta kabisa sana. Koro los kodwa aleta no. Wer mar aleta kaka wacho na jawero giga e kanisa. Hao moto jipamo to ginen. Ayudo ka nawero gi Dado ka ji donje lamo mang'eny ambe nagwedhora kabisa. Koro nadhi gi wendono e studio by the way. Ka John Okidi. Tapenje ni anyalo golo wendni koso ka gole to nitie restrictions moko minyaketna. To Okidi onyisa ni mago wende machon gola ng'ama bro makionge.
koro nogwedha an mokwongo kapok natero ne ji tagone Nyasaye erokamano kaka na release nochako gwedho jok mamoko be. Koro nyaka i-confirm copyright, watch copyright. Inyalo golo to kichopo mbele kuchucho okelo shida gi jo YouTube, gole piny tisetiyo gi pesa mang'eny, isedhi studio, isegolo video, koro nyaka i-confirm command. Nyako kit nikech wende road nigi different versions. Jower one gi different versions magali. Koro time moro na bedo confused nikech na winjo this version another version koso gi kopre ere original owner koro paro ni Irene oseketo wer mara legi inyal kata in kiwuok idhiga dhi studio iwera wera an daka bini ni mawenda nikech okan mana compose gin wende machon mapod inyalo ti godo tiloso gi style iwuon mari wuon mabende pod miyo nyinge Nyasaye duong' mabe kethi the original version. Ng'eny wende mabe e kanisa kati iwero wenda kaka chorus kawa to ituga kode to nini ngiro kamano to aleno be nitie kama ene manitie kama jadolo owere kodi onge jadolo wero koda moket mokwongo cha akeni experience mane ma in godo mar ne tiyo koda Jet Nyasaye John Okidi mabende en an icon donge in music industry John Okidi aseago mabor. In fact kana chako wer nachako ka naonge pesa koka donje keny ati marus to next expectation mara nawachoga ni an daka chandra ngimana nikech adhi school asomo Nyasaye daka we miya chandra kare mano kaka ni mpango Nyasaye mano ne mpango Irene Nyasaye bene nigi mare. Then John Okidi nomako lweta nitie wenda manogolo na mokwongo mawacho ni achiwo ni ngimana wendo nogolo na nono naneno situation mane antie koro nomako bada from there kama moro cha nochopo to nakwaye ni mondo konya were to noyie. En ng'at maber, ong'e tiyo gi ji, ong'e wuoyo gi ji, tije bende ber. Kamano. Nice. Mano ber ahinya kabisa donge kendo Jet Nyasaye John Okidi imed konyo jower mamoko kaka osebedo kokonyo jower mamoko donge otiyo tich maber kabisa. Irene maybe nyalo nyisowa because isebedo a gospel music industry for some time. Ang'o ma inyalo wacho kuom industry mar gospel sani as it is? What is your view on the gospel music industry currently as we are now? Gospel industry sani kidonje wer kikidonje gi paro moro ni wer dhi chuli. Mano paro mo onego wagol number 1. Number 2, kidonje wer wer ki ilamo Nyasaye mondo omi fwenyruok manyien nikech moko kuomwa wadhi adhi to pok wayudo fwenyruok koro seche moko wayudo ko wero wende moko mokmi Nyasaye duong' but gisani gi jower wang'eny to wagone Nyasaye erokamano nikech mokwongo kiyudo ng'at momako lweti to be yudo gi betinde tek. Ng'at mamako lweti kaka ne jadolo mako lweta mogolo na wer achiel monyisayo then bang'e nachaka yudo ng'ato Stanley Wuodo Nyasirembe en be notim Nyasaye nowuoyo gi chuny bang' golo wend cha koro en ne mana wuotho godo e chokruok dalamo Nyasaye ni yawo chieng' moro post e Facebook ni Nyasaye miya pesa an be agole wer kaka jower mamoko to Stanley noneno post na no mo Nyasaye nowuoyo kode manotero e studio magolo wende mamoko. Then from there Nyasaye osetimo na ng'wono aseneno bad Nyasaye to industry ka oteko koyot odwaro pesa odwaro nyaki nying be michiemogo nying be nyaki riti ne kaka irito nyingi kamano. Rito nyingi chon ng'eni kane ji timo gine kane ji golo wer to ng'ato golo wer kiwacho ni adwa dhi agolo kata CD 200 CD 200 gi kadhi auso 100 dhi e chokruok to kaduogo
To kapok awacho wach Bahasha. Kadugo 20,000 ma uso osidi. To sani to koro gik moko things have changed. Which obedo digital. But Nyasaye pod jang'wono. Kendo Kiswahili wacho ni Mungu anasaidia. Mungu anasaidia. Wan walamunu. Kendo med tich maber. Erokamano. Med gwedho ji. Gibende kata fwenyruok ma Nyasaye miyo. Kamano. Donge. Ai. Dong waduoko ne darije. Yes. Mondo koro ochako miwa moro. Ang waduoko kendo wamedo go mbaka dong. Okay. Amen. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro ma wachung'e kaka Diaspora Affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go there. Kichwake mang'eny nutrients there. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka
ichame. Tudi koda Jailieta Juma ka Juma mano kanyero tich adek kabende chendo ni inuoyo ngeso kangeso duto mana era Mugi TV. Omit.
Amina. Mungu dog ne nyasachwa ni do. Queen Budi. Queen Budi. Queen, yes. Queen. Oneno show. Oh, Queen, okay. Yes, Queen Budi. Queen erokamana ka. Mano japuonj. Kamano. En gi titles mang'eny. Mwalimu teacher. Mwalimu teacher. Yes. Bende en comedian. Kabisa. Queen timijili kalo mamosi kanyo. Kabisa. Wafwane Queen kabisa donge. Erokamano kuom neno chenro donge. Ko ji duto to mamedo neno chenro donge. Kendo ote thoth donge. To wamedo go erokamano kuom kawo thuolo mari mar medo neno chenro donge. Wamedo go mbaka gi ere. Oh yes. Osu neno nang. Wamedo go mbaka donge. Amen. Irene pod wamedo go ni erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono. Dwa her mondo mi bende wagoye mbaka kodi mana matena. Inyiswa ni nyaka kama isechopo e wer kata music industry kai. Ang'oma kaka ina Irene igombo ni kasudo nyime tiloki ngimani kaka a music minister. Dongo donjere kaka king'iri nyaka time mani chako wer manyaka kama ichope sani king'iyo ni chakre koro sani ndalo mabiro kata higni mabiro ang'o migombo ni kaka Irene iloki ngimani e music industry. Apa no dwa chalo gi mar Ben ma Ben openjo but koro as an individual mata no penje pau wer kai kata music industry kaka ineno doge but koro kaka in from now going forward, from 2026 going forward, iparo na ng'o migombo ni loki kaka Irene ngimani e music industry. Okay, an kaka Irene. Yes. Kaka nachako wer kapod nathuthni. Abiro. Agombo ni Nyasaye mondo timna ng'o nan be ayudo opportunity mar mako ng'ato mondo bi ochope kuma bachopeni. An Nyasaye osewuotho koda am somewhere. Koro jok ma be thuthni chien kaka nachako cha. Nyasaye mondo timna ng'wono. Amba yudo kaka nyamako lwet ng'ato kaka no mako lweta cha. Yeah. Mane gima gombo. En gi mentor. Ber. Mentor Mentor na. En gi mentor. Mara. Number one is my husband. Okay. Yeah. Wow. Number two. Mentor na number two. En Lilian Jairo. The NSF hands. Nonge kabisa. Lilian Jairo obolorega mang'eny. Then onge sunga be mamoko ka Nyasaye osechopo ng'ato kamoro. To neno ni sani an celeb. Onengo nitie kaka wuotho kaka wuoyo jok ma wuotho go but en orwako ng'ata ng'ata. Okay. Apart from the humility mar Lilian, what else? It's a land from kaka mentee. Mar Lilian. Lilian obolore mang'eny. Mano number one. Number two, oko jaroji. Oko kao ji ma ndiere kiwango mochope cha. De jok moko manigi chuny mopogore gi mareno. Kata dhi mana mose ok di nyal. But Lilian niga thuolo. Okay. Yeah. Come on. Ano ber donge. Wacho ni mbe koro dwa mako lwet ng'ato. Chakre
sani kadhi nyime oyude ng'ata achiel Nyasaye mondo konye yude kata ng'ata achiel ji ariyo moko manyalo munya mako lwet kima be bro wacho ni Irene mano mako lweta magolo wer makama kata no puonja ma kata no nyisa na tem kama kaka koro learn from Lilian do ero kama nya Irene di yunjo ka penyo ne dwa mai ni do but ne kaka wach maber kabisa kendo Nyasaye mondo otim ni nguono do brother Ben anatiko gi Irene wacho nani koro wadongi dakika mafiu koro aneno ka time kare osedhi bas hapa ni maybe Irene nyalo wacho wach mogik nyalo encourage ji ma koka chako mana kaka wacho nikech ineno koro kaka you had all the reasons maybe to give up nikech gik moko ne ok odhi kaka ne iparo but ni ibedo persistent ma Nyasaye oketie lweto kidi ma yudo kaka inyalo record wer and here you are now. Koro nyalo wache wach moro ne ng'ato ma samoro bende kuka dwaro chako to gik moko pod oneno ka maybe samoro nitie kaka ok dhi kaka opango kata kaka odwaro kaeto koro wadonja wach mogik otieki. Number 1 kik ng'ato donje e ministry kageno ni dhi chule mano to kik gola pachi kabisa in the studio gola wer ana wacho ga na dhi studio agolo wer warad gi ji e YouTube gikonya kanyo be ginyalo konyi gi viewers kaka ale taya cha ji no ong'iyo mang'eny agonu wero kamano jothurwa ntimo na maber number 2 kik jony dhi mbele push kijony miol nitie osiepna moro chunye osegoga kode mbaka baten chunye ojony pata bomedo jiwe chunye ojony nikech omanyo pesa modhi godo e studio pesa mar ot mar chiemo koro ineno ka gigie inge koro give up e wer koro anyisogi ni kik giol gidhi adhiya nyime mogik lam Nyasaye lamo nigi duoko Nyasaye boduoki e sane mowinjore Nyasaye boduoki e sane mowinjore kendo bino dwaro lamo bende mang'eny matut Nyasaye omi fwenyruok mar wende Nyasaye omi favor kata YouTube go dwaro mana favor mar Nyasaye mondo Nyasaye ugoli oko kacha kamano donge to Irene Nyasaye monetize YouTube mari seloso gigo mano be very important naparo ni chieng' moro wabro luongo maybe ng'ato ma oseginene maybe joma chalo kaka koro maybe jono kidi gini ma bende nyalo medo nyiso kata artists magwa kaka itimo gigo to joma bende oseyudo yo kaka itimo gi onyis joma moko ma pok otimo kik ibed ni mari we bedo selfish kony jok mamoko mondo chieng' moro ng'ato wache ni ng'ane no miya chupo kamano ng'ane no yawo wiya nikech kikonyo kaka koro ni Irene okonyo Roda ma Roda be ochako yudo e YouTube jo YouTube ok bi pogo mar Irene cha mari cha pod ibro mana yudo ok bi wacho ni ani koro inyo chikelo Roda ka koro in mari koro wapunguza koro kanyo ji yudo 20,000 koro sani koro bo 115 cha dine Roda ibro yuda mari cha Roda bende bro yudo mana mare be in fact samit siemo neno to favor mar Nyasaye nyalo luar kuomi mi yud ka kendo koro yudo mang'eny donge kamano bas erokamano ahinya Irene Nyasaye omed tiyo kodi omed mi fwenyruok kendo omed mi favor omed yawniyo odwa ni koro watieki koro inyis jo winjo gi joneno kaka ginyalo yudo wendeni e YouTube kacha kaka ginyalo yudi kata bende e social media kaito imos jomoko mondo watieki wende ga e YouTube idhi adhiya e YouTube timanyo Irene Oriwo ato wende ga te masegolo dibiro ni ti like kanyi munyalo support wa yude sabun moro matis like you share you comment to nying Nyasaye yudo duong Facebook aluongora ni Oriwo Irene kanyo be aposte e gige ga moko kanyo biashara ga moko matimo kanyo be ginyalo ginyalo promota koro adamuso ji moko matin akunga chako gi baba na Reverend Benson Oriwo sani ang'eni ene kanisa amose kanya moso mama na iluonge ni min jangima nying mongere go Migori jo Migori kuneno mama watu mos nago mara dek amoso my sweetheart no biro koda
agone erokamano nikech osechung' koda. Nyithinda, fans ga, osiepega, Beldin, Melin, Nyayesu, osiepega te jok manoora ni mondo amos gi ng'eny kabisa. Ma ng'ato kikilew mokimusa sai amosi. Koro ung'eny ma koro kanyal luongo ung'ane gi ng'ane. Amoso ute Nyasaye mondo gwedhu, umed ting'o umalo kendo umed timonu maber. Erokamano. Erokamano Nyairin kuom bedo kodwa ka odiochieng' ma kawuono wagwedhore mathoth. Ibe Nyasaye omed gwedhi kendo omed ting'i malo. Aneno jawer Eva Atieno owacho ni na powerhouse. Erokamano mathoth ahinya kendo paro ni kanyo ema bende wagoyo riti. Erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni chakre saa 12 mar okinyi kendo Nyasaye mondo mi ogwedhu, Nyasaye mondo mi oritu, bed kod week maber kata juma maber. Kwe mar Kristo mondo bed kodu ka wachako juma manyien. Warad Jumapil machielo iluongo ni Roda Nyarko Kitmo. The DJ, the Chwalist, before behind, the vocalist, the main vocalist Angelicalo. Oriti Masai. Erokamano vocalist. Aya, tim Angelicalo Nyasaye ogwedhu. Erokamano kuom kawo thuolo maru Jumapil ka Jumapil ka ubedo kodwa ka e chenro ni mar Angelicalo. Ka okun to kwanyal bedo miyo wa appreciate kendo wagono erokamano. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye omed ting'o malo, Nyasaye omed timonu maber nyaka juma manyien. Inga beno tiende. Amen.